jokanyo mag chama, to un kod ohala. Chop lek mar ohandi kokalo kuom hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan ma ichiwo nyaka $10,000,000. Onge arita moramora ma ochuno ni nyaka ibedgo. Lim bad bengi mar Equity moramora mondo indikri. Chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro wamedo goyo mbaka gi oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Ka ochopo singo marwa mano mar keto twak makuna dongo kaka oganda luo. Machiegni nyakorom gajwa. Nyinga Lydia Okelo. E chenro wa makawuono nyakorom gajwa. Watu wa kod wuod luo mong'ere kaka Nelson Mandela otimo ohala mar twango sinde. Ohala mositimo kuom kinde buora kendo osekonyo chopo dwaro mage mag omenda. Ne walime kare matimo ohala mong'ere kaka Logical City kendo twak kode e yo machal kode. Kuom nying iluonga ni Nelson Mandela. Onyango en nyinga mar baba. To koro kiluonge teti wacho ni Onyango Nelson Mandela. Migori County, Urere constituency, gweng moro ni Ramogi. No, Ramogi en center wa. Aja tuengo an fundi charan, fundi ma twango lao kaka marwako ni mantie to kakani. Koro gi dongere tinde waluonge ni fashion. An fashion designer. To koro dongere no kendo be chako dende ni fashion entrepreneur. Entrepreneur cha to koro ngire maber sana gi dholuo kikocha. Mokwongo chutho ma ok en tich manasomo. To mar ariyo en ni gik mang'eny ma inspire ji e pinywa mar Kenya kaka wuono mondo mi odonje ohala. Achiel kuom gik ma inspire ji en ni ok inyal bedo piny mondo irit sirkal omiyi tich ka tich onge bang' tieko skul. Mano namba achiel. Koro kaka ojende matindo mabet wigi nyalo chwado matin, paro 1, 2, 3 to riwo to yudo 6 kaka answer. Inyalo paro miwach ni nitie gimoro manyalo timo. To tiend fuono mar entrepreneur en ng'at ma nyalo neno gap bugo moro kumoro to manyo low moumo godo bugo no mondo mi kik bedie. Koro an bende naneno ka nitiere gap e sekta mar twengo ka. Ohala ni asetimo muda malach. Higa moingo 5. Capital ndato is an story mamit kuma na yude capital. Ka ng'iyo maber, madier maber kabisa. I credit everything mineno ka koro wan gi ohala ma ot maduong' mabeto tingo investment maduong' kata keto maduong'. Gini tete wuok kuom $500. Aneno kidwa nyiero. Ji mang'eny sana mosebedo ka penjo ni ang'o miriambo nini asendike Gazette and the rest, Daily Nation, Standard Magazine, gigite wuok kuom $500. Bang' tieko college naonge tich e Nairobi ka. Dhi manyo tich nobedo tich. Maneno ni gini tera asara koka tang' tanyalo dok dala. Basto kang'ado story no bor, koro kang'ade ma short, nitie wik achiel mana bede ot kaparo gima nyalo timo.
to nan mana gi siling 200 kende e mpesa na. Koro nakwayo mama na pesa koa dala. Ano adongo gi miyo machiliel. Koro mako tero nyithindo skul kamano. To ebo geno ni mondo mi nyithindego koro kango chako bede ginene ilungo nango mabul oume. Koro kana kwaye pesa to kona ni onge go ba to tera lote chiro. Kango se uso to no na gimoro matin. Nong'eyo kuma nantie situation manantie. Kaka nachalo. Koro noro na siling 300. Koro ne paro no taga kabisa. Wacho ni noro na 300 gi pesa migolego. 300. Paro no taga kabisa wacho koro 500 ni kase chame to koro ot badake ot masinga 3,000 duo chigni rumo Kayole stage moro kanyo ni rasta. Koro naparo mabede ot gimoro ndala 4 ka okawuok majiranda obedo gi bok ni to ngani tindo dhi kanye. Nokong'ena sitiku school. Tan ngama kaparo mang'eny kabisa to remo umachwel. Koro gima degola en odiochieng' mogik. Koro parowa ngecha para ye kacha chande to gima chamo onge mana pi malite mamodho gi turungi. Ma okena ena mbaka mar wuondo ji. Ma en mbaka mar gima notimre. Ase achieve mang'eny sana. Kata makuma bede ni aneno gik ma se achieve. Tailoring chudo. To kapok ochako chudo nyaka tibed ready mar bedo gi mijingo kata alung nango patience chelungo nango were mar rito matunda mondo wuogi. Nyaka tibed ngama patient mondo mi rit matunda mondo wuogi maber. Ochudo ni ngeche mae tich matiyo to chulo na nyathi na school fee e school maber. Ochulo na rent kuma dake. Omiya chiemo machamo. To kendo bende omiya support ji mamoko mang'eny familia na. Omiya kendo bende a support families mag jok matiyo na. Koro kopogore gi chula ochulo joma moko through an to o take care of joma moko, orito joma moko through an. Koro tailoring chudo ne ng'ata madodonje e ohala ni eni namba 1 many gimilongo ni nying ni bro bedo kaka nying kambi, to nying ni bende bro bedo kaka nying ming'eri godo, to nying ni bende bro bedo kaka wang'i kata ino wuon obro representi. Gidho ngere waluongo ni brand. Koro many brand. Kise manyo brand, first of all namba 1 ne wawacho ni ng'e gimi dwa timo. Kise ng'e gimi dwa timo ket luor. Kise keto luor ket kinda. Kise keto gik moko adekgo koro many nying kata brand. Look for brand. Once you have the brand, now inyalo timo gimiluongo ni registration. Koro nitie registration tieng' diriyo. Koro mato koro luwore gi tut marufuku mari. Nitie registration mar business name. Inyalo operate kaka business name. Kata inyalo timo registration mitimo full incorporation. Ibedo gi an incorporated company. Koro kisebedo gi registration certificate mar nying mi yiero cha. To donge koro the next thing en ni koro manyo capital midwa chako godo. Jomoko kokin lucky kaka an mana bedo lucky ni 500 miya capital. To ibo manyo capital gi yo machielo. Antie kumora mora. Antie lenda wang book. Gi nyinge 3 kata 4 mopogore. Nying mokwongo en Mandela wuod Nyaugenya. Mane nying makora ng'era kodo mang'eny kabisa. Lenda wang book kanyo bende ane gi nying moro machielo milongo ni Logical City. Twitter, wantie Twitter, Logical City again. Instagram, wantie Instagram, Logical City, Logical Women Empire, the Tailor, to the Logical Shurak.
Namba minyalo yuda godo en 07 27 678 190. Mago kaka ji nyalo yuda. E apaya ma Kiambwe County ma Nairobi waromo kod wuod luo ma bende tiyo matek e weche mag ohala kama ose nyamburko ong'ere kaka Crispin Agustin. Ohala mosetimo kuom kinde buora kendo osekonye chopo dwache bende mago omenda. Ne waromo kod nyakoro Mgajwang' kendo goyo kode mbaka e yo machal kod ma. Nyinga iluongo ni Chris Pines Olo. Ago ohala e kambi miluongo ni Senecal Motors. Ne ohala ni ne achake higa 2008. Ndalogo ne atiyo Mombasa, to ne atiyo e yard ma ne kelo mtokni makoro ne na yudo interest e ohala ma mtokni. Ok kanyo chako nyiewo mtoka achiel, to inyiewo mtoka achiel iyudo ni seche moko nyaka irit mtoka mondo bi yaka ius yaka kendi dok inyiewo. To bende mano nyiso ni mondo dware ni ing'e ng'ama nyalo uso ni mtoka ni loka kuchande, to bende ibed gu clearing agent man Mombasa manyalo clear ni mtoka ni mapiyo, to bende yud derepe ma riembo ni mtoka ni ka ok Mombasa nyaka kel Nairobi mondo mtoka obed man machiegni ma janyiep chande yudo mtoka ni kan tayari. Ohala ma uso geche en go kinde ariyo. Kama inyiewe geche kod kama iuse geche. Titum research mondo ine ni kama inyiewe gare chande gin gache man gu quality mamalo. To kosebiro koni to bende nyaka iyud ni market ma Kenya joma nyalo uso ni gache. Referrals ibo yudo maok iosiepeni, to bende referrals moko ibo yudo maok ishowroom. Ma Nairobi ka kosei Kenya ibo yudo ni kama use gache mang'eny Nairobi kae en Ngong Road, Kiambu Road, nitie showrooms mang'eny. Showrooms gi nyaka ing'e joma timo ohala gi use on what terms. Nitie joma nyiepo cash, to nitie joma nyiepo in financing, ma ibo produce your documentation mondo giter kuchande e bank mondo jo bank omi loan yaka inyiew. Koro dware ni mondo ibed gi network manyalo man good demand side kod supply side, ma koro kikelo mtoki chande to iyudo ka jonyiepo bendo oseng'eyo ni mtoka ni nitie tayari. Dware ni mondo ing'e ni license madware opogore. Ng'at man gi showroom mano nyaka obed gu auto baza license, to nyaka obed gu license ma City Council, to nyaka obed gu business permit, mano ng'aman gu showroom. To bende nitie ng'ama supply jo showroom. Ng'ani nyaka bed ni gi kambi ma is legally incorporated, a limited company. Nikech chik okoyien ng'at achiel mondo okel mtokni mohingo 4 e higa achiel ka inyinge, but chik oyie ni inyalo kelo mtokni mohingo 4 inying kambi. Ma koro ka in supplier dware ni in bed gu kambi ma ka gache gibiro mane nying mokwongo ma logbook bo bedogo. Ohala ma uso geche chudo.
to anyalo wacho ni ochudo nikech kane achako ohala ni ne auso mtoka achiel. Ne arito ni mondo akel mtoka ause yaka kendo akel mtoka mar ariyo. To karango kama ne achake e higa 2008 ne akelo mtoka achiel. To sani amor ne anyalo wacho nan gi mtokni maromo 20. To ka bed nok chud onge kaka da bedo nase dongo yog mtoka achiel nyaka chop mtokni 20. Ohala ni osekonya mathoth. To kane achako ohala ni mokwongo ne atiyo ni kambi ma koro idho Nairobi waluongo ni side hustle. But sani osedhi higni 4 mane sewera gi tich mane natiyo chande ma osara chande ma koro atimo ohala ma uso geche on a full time basis. To abed ni mano ok nyalre dikoro for the 4 years dikoro ok pod na uso mtokni. Gima bo nyiso ng'ama dwaro timo hand uso nyamburko en ni mondo ong'e ni teamwork. Goyo ohala ki in bo bedo matek. Nyaka ibed ni utume gi jomoko. Nikech mtoka nyamburko ni seche mi ikele Mombasa chande nyaka ibed gi clearing agent. To ka clearing agent ose golo ni mtoka e CFS nyaka ibed gi driver magolo nyamburko Mombasa nyaka Nairobi. To kosechopo Nairobi to bende nyaka ibed gi sales agents ma koro botumo sales and marketing. To bende mohinge kanyo dware ni mondo ibed ni ng'ere kod financial institutions. Financial institution ma omako bank, omako savings and credit cooperatives, to mako kata jo National Transport and Safety Authority. Jo giduto en dio mitiyo kodo karachiel. Ng'ama dwa tudre koda nyalo yude i namba 072 2 2 2 2 6 9 0. To ayudra ng'eny thothne e Kiambu Road, Kosengong Road, Upper Hill, Mara Road. To ng'eny na ayudre sim ma namba mase nyiso kanyo, ma ka keto idho sunge wacho ni 07 22 22 66 90. Wako yo machuo ke chendo ni maro hala gi mwandu nyakora mga juang kata kamano kawaduogo wamanyo ni jao hala wa mariju. Kikidhi mabu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone Nadwa bedo lawyer. kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Kushende dwa participation ni winjo. Pesa na mise chamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wanamgwenya si. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani saniji tema pek. Dinga dala. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno. Nyasi mar birthday mar param no wano kwa bodhie. Nyasi tiko wach no. Wuon Yuvi, erotemane paro wach meher. Nyasi matimre korgi no, kapo ni wano kwa bidhie nyasi no, gibro penjre penjo mang'eny.
Machiegni kendo nyakora mgaji wange chendo ni maro hala gi mwandu. En moro marani podikete mane chendo ni wang joi mari mihero mano mar Ramogi TV. E genga paya Mangong'e County ma Nairobi waromo kod wuod luo ma jahigni 26 matimo hala mar wang'o chumbe mago motiyogo e loso range kod mwandu mamoko. Ohala mano ochako mana kotiyo ne ng'ato e sechegi. Oseyawo kare kendo ndiko nyaka jomoko e tich. Nyakora mgaji wange Jared Omoni en ja ohalawa mar juma. Kuom nyinga iluonga ni Jared Omoni, ajawo Kenya. Kendo atiyo tich maweng'o, welding and fabrication. Awang'o drisa, gates, tich moro amora ma chuma watimo. Tijni ka nachako higa mar 2013, nachako kaka fundi, naweng'o ne ng'ato. Koro watiyo, koro itiyo tichuli. Ichuli tich mitiyo. Koro watiyo. Koro mo higa mar 2018 to naparo, nabende. Wach naneno kaka nyawadwa chatiyo kod bidi minengo to gimoro ne biri wiye na be chieng' moro nabede ka bwana cha. Koro nago kwano ba paro ba abet piny bacho na tijni onyalo chake gi pesa di. To naduoga nwang'o no aonge pesa. Koro gimoro naromo gosiepna moro to nwatiyo kode. Apenje to siepa initiyo ka nang'o ma aneno kionge display to tijegi be itiyo atiya. To biro naga idea ni gigi sani iyawo mana website. Kiseyawo website to customer biro mana manyi kama intie. Adier natemo ba manyo pesa matin bo miya ng'ato bo yawo na website. Koro tok yawo website kanyo nachako nwang'o customer matin. To kanyo bende nigi challenges nwach customer dwaro gima neno. Koro inwang'o customers moko biro to page ni man miselos. Koro gino nomiya challenge 2019 gi 2020. 2021 nabatika bayudo pesa babiro go ka. Koro tok biro ka makoro omiya tich mayot kod customers. Midhiero mosekale to ng'eny. Inwang'o ka nitie jok mosetimo ohala ni mong'e bero ohala ni. Koro ka en kacha to winjo ni dwa yapo ka nitie kaka ok owinj maber. Seche moko ne mudosi ni koro nitie kaka koro gwandruok moko nyalo beti. Ng'ene sama in higni matin to ng'ama nondiki ok winj kodi maber bo nitie mana gimo moro miwinje chunyi. Koro mage challenges mwan go. Alafu challenge machielo customer moro nyalo biro to mi deposit tiyo to ng'isi na ting'a gini kelna dala naka adimi. Kisechopo inwang' seche moko onge dhi oroni. Mano dhi kamano. In ionge teko ma dhi dala ne kata mana oyonge teko no. Koro mage challenges mwan go. Challenges machielo en be chuma. Kana chako ohala ni chuma koro ma 3/2 nwanyiewe ati $2,200 gi 200 chopo kama koro sani kaka sama koro owueni chuma nwanyiewe $4,000 kanwa uso gedni $100,000 higa mar 2008 pod customer bro na biro ga $100,000 minon an kaka wuon workshop an ma profit nacha medo ga diore winjo. Koro mane chandese mwan go kendo ng'en Nairobi ka piny tek. Koro sekonya anyalo manage dak Nairobi. Jowede na moko ba nyalo konyo madwaro konyo kuoma kijende mabiro kae gi bende gibiro ka gi expect yudo gimoro. Koro kae mwayude chiembo mapile. Lek masega bedogo adhiga seche moko adhiga nyiewo chuma industrial area akalo kambe moko madongo matiyo kata tich matiyo ni. Koro asega bedoga gi lek ni chieng' moro aba bedie gi mashinde madongo alafu abedie gi kambi maduong'. Yani tijani adwaro mondo chieng' moro obed kambi. Don sani en workshop lakini an gi vision ma obed kambi moro maduong'. Mondiko kijende mang'eny
to dhano yude gimoro. Anyalo nyiso kijende matindo mbesena kik iyier tich. Tich moro amora mitiyo gi chunyi, Nyasaye biro gwedhi kalore kod tich mitiyo. Nitie jok moko mayiero tich. Ing'en tij welding ne oramo wang' to lil, kaka ineno sani overall ndani olil. Nitie joma kodwa mano. Odwaro tich mitiyo office. Macha sani onge. Mai mantie. Koro watiyo atiya ma to wagerrego. Wach mogik manyalo wacho. Ng'ama neno wasani ka in gi odi moro migero kamoro, in gi gedi moro midwaro mondo gerni, inyala tudri kodwa. Namba 90714 794 301. Kata nyalo nwang'wa e Facebook at Kings Metal Kenya, ama website Kings Fabrication Kenya. Kimanyo wakanti dhidowa. Namba Ngong Road ka kimanya to ane namba 1. Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mar nyakoro mgajiwang' ni medo yudo puonj makare kotenda gi mago momiyo ni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudi koda kendo juma manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo.